mokwongo mane wayalo mar chal mar sekta mar thieth maneno ka gima koruombore piny e pacho Kenya kuom gwajwa an kod ote buora ka ma jopiny oseoro ka Abdalla mar Katito sirikand Kenya onone wach dakteche jopiny inyore ndi moro ka bende wacho ni e chieng' ma president gi leadership mar Kenya biro kawo gima ne president mar Tanzania the late Magufuli ne timo mar dhi thiedhe public hospitals eka jo Kenya ka biro bedo gi reality ni to chal mar thieth chalo nade. Governors mekwa kokalo kuom COG bende pok oloso maber ahinya wach mar doctor strike ni neno ka gima gin bende gihero kaka weche koro ringo koso nang'o. Nyinge en Dalmas Odhiambo, erokamano ahinya makaji mo pak Yesu ahinya mokwongo mos ahinya ne jadolo ma bende wito wuon gi ma Fred Governor wacho kachiel konyara wila manyesha ni giliel pod gi pak ne Obado dobeni en Obado sirikal ma part 2 koso nang'o. To kata kamano iwacho na kanyo ni weche mag thieth gi ngima oganda gin weche mochuno ma sirikal onego beni koro kete maino mare. Moro ka wacho ni joma ne draft katiba mar piny Kenya no paro nang'o mondo migi devolve health nikech neno ka gima gini obago jite national government kod county governments. Victor ka ng'ato tho nikech doctor strike idonjo ne ng'a sirikal koso dakteche? Penjo mangima mokalo. Ng'ato kotho tidonjo ne ng'a sirikal koso dakteche mang'anyo? Okay. Duncan wuod Kanyaluo Mboga eno wacho ni omora nya gi chenro ma bende osebedo ka fuono kendo kolo miyo japiny bedo kod ng'eyo weche mopondo enya to gin weche ma chando japiny. Erokamano maduong' ahinya. Victor Donge Court no wacho ni strike mar doctors ni en illegal. How come ni jogi dhi nyime kod ng'anyo margi? Oyawre vije blames pod ni kuom parliament poni kuom parliament dabe ni en wach housing levy the special sitting oseluong and they no from Kisumu. Erokamano deno kan Kisumu wach mangima in bende asante sana kanyakla kod joma ogoro ote weche muwacho gin weche man gi teko kendo weche mangima mokalo. Erokamano nya bende Byron Ogutu ngisa kanyo ni makaji moyawre Mbosna Governor Fred kachiel konyawre yule kod Ken Muga amora ahinya kaka uwacho weche mamulo ngima oganda. Nyoane od thieth moro yo county ma Homabay koni nyano ka dakteche moko kuom gi onge tich ji chandore koni kabisa. Governors mekwa kokalo kuom COG one kaka nyalo dio President William Ruto mondo migi chope winjruok kod lakteche mondo gini kik dhi nyime alanda nikech ni ponono kodhi alanda to jopiny dhi nyime kod hinyore. Victor Oyawre Mombasa koni pinyuru maber mokalo kod chwe kako to sani makoro kod chwe kama to kipindipindi nyalo biro to doctors bende koro ni onge ute mag thieth clinical officers gi lab technicians bende koro bogo dhi ng'anyo. Weche mag thieth mar piny Kenya ka neno ka gima otamo wang' ji ng'eyo. Jotelo nigi thuolo mar dhi oko mar piny Kenya kata mane aonda moro maduno mogogi. To wan ganda wala wan gi chandruok mapek ahinya. Konyouru jo media une joma wan go gi geno nikech do kata judiciary tinde chal gima national government no seso fuko gi chon. Victor marango miyo intern doctors no kuno 2.4 million pesa ne nyalo dok e treasury kendo gikaw matin ma sirikal ochiwo no mondo megi konya sirikal chieng'no par gi kendo. Okay. Dak wuoye wach mar Babu Owino gi petition manyocha ondiko ne clerk mar National Assembly mar temo thicho oko minister mar thieth koso magi te gin mana hotea koso nang'o upare nade jowete? Babu Owino ndiko ne clerk mar National Assembly. Hapa ni gima japiny onego ng'e niya mane chako ma process mar thicho oko CS ma health Nakhumicha. Kineno standing mar parliament kata communication manosebedo speaker mokwongo sani Attorney General Justin Muturi nitiere kaka noketo migawo ma ka ng'ato dwa kelo impeachment motion to luwo. Koro gima Babu timono to ber nikech ondiko ne clerk. Mar ariyo koro bro draft mondo wach reason momiyo odwa timo ang'owa odwa golo CS. Kotieko kagi se approve nyaka koro yud signatures a third mar members. Chigni miario gi predega no a third okay. and one something. Mondo mi oyud support mar jowetene mondo motion otimang'owa obi through. Koro mane maka koro speaker osepuodho koko bro biro e floor of the house. Koro kokele floor of the house eko koro bro dwaro 2/3 ma 230 no mondo mikoro githiche oko. Koro ndiyo en process mochako but en process matimang'owa
mabor nyako lu tieng'ne go ma be waneni to signatures moyudo mag wajumbe gi gin wajumbe mage nikech nyako yud signature no mane makoro bro tero goni wajumbe makama ochung' koda e wach mar thicho oko CS Nakhumicha. Wach Babu ber mana kaka Nyarawila kete lakini ok nyal konyowa sani nikech process mar golo oko CS Nakhumicha en a lengthy process mana kaka Nyarawila wacheno sama pod ok nikech odoko baba mar jite kata mana ari gi jino wacho ni mano baba wa kaneno mabe en baba mar jite kamano Victor gir Babu no process mar Babu ber to gima miyo ok walose nikech en pod ochalo ng'ama tuomo pinam gagwata e process ma wantiere odwa duono nam gagwata en gile ni chieng' moro nam no duon kogiko kinyi to tuomba gima miyo wawacho no ber to en gima othechle en ni crisis mantiere ni wadwaro gima number 1 ikuongo iluongo ni short term solution manyalo kuong solve crisis mondo doctors odogi osiptal nikech sama gini dwa kawo dweche 3-4 kapok ogol Nakhumicha ne to bende ong'e ni Nakhumicha bende ne ok oyierore kanyo ntiere ng'ama okete kanyo to ng'ama nyo okete cha nowacho ni ok wabi chulo can't pay won't pay koro mano to ok nyal konyo. Mar ariyo en ni ok ochuno kine Babu ema wuoye gini Babu Owino to nitiere minority leader nitiere majority leader parliament nigi leadership mare ma emomiyo wacho ni kai kama koro parliament nyaka chiwe leadership makoro ok obed gir machalo gir ODM sama jotuo lakteche gi ok ogomo mana ODM stronghold kende lakteche ogome Kenya mangima koro mae sama koro dwaro ni jotelo mantiere parliament ne chiwo gimiluongo ni leadership ma koro bedo gima bipartisan koro mae obedo gima omulo gi netech kata kaka joma ntiere Masawa gi joma ntiere Kadhonam Chumbi kaka jotuo makuno tho gi kaka lakteche ok ti kono e kaka bende ok gitie gwenge mamoko koro mae gima watemo wacho ne japiny kata jawinjo no ni gini oingo Babu ber gi paro mokelo lakini mae gima parliament gi leadership mare nyaka koro ne duogi mondo mi gikony piny owacho gi lakteche ok wawach ni gin gi solution mak mana ni sama gidi bet gini sama koro gikelo twak makama e od bura to gichalo jok makoro kelo solution tiende ni koro gipenjo piny owacho ni to kama e budget ma un godo dipo ni omenda moywago to omenda mantiere kisani wan e budget making process ne ginyalo nyiso gi nekech kata mana budget making process no podhi mbele ere kaka inyalo ng'i ni gikawo gimoro mantiere ong'weny komachielo kata kamana mar chai mar State House cha to kata kamana e fuel mar wajumbe cha ong'wenyi gimachielo kono oduogo koni mondo miyo konye lakteche nekech ywak mar lakteche en gima ok gichako sani to mana kaka wawacho cha ok inyal laktar ok en diel mang'ichun gi thoni e jatuo koro entiere koro duogo onyalo bet kanyo to samoro services monego beno miyo jatuo cha ok en up to standard manyalo konyo jotuo. Erokamano chal ka gima CBA gi gima owinjo ne return to work formula gi gineno ka gima gin useless. Obije mana kimako kanyo aparo ni impeachment motion gimomiyo aparo ni en timely nikech ka en gima nyalo yudore gi tiende modhi e floor of the house kata ka debed mana ni ok githicho oko Nakhumicha to bro miyo wajumbe nafasi mondo ng'ato ka ng'ato timang'owa uwo manyiso ni ng'ato ka ng'ato mondo chiw a vote of no confidence on Nakhumicha. Koro en be kama entiere ni ng'eni koseng'e ni motion obiro manitiere bunge to be miye pressure moro manche koro no wuoye kar liel kia kuonde mage kogo kore ka be bro dok e chien nikech king'iyo chik ni onge CS mabunge osegolo lakini nitiere kaka gisechopo machiegni miyudo ka koro ji wuoye wigi gi timbegi gi kaka gi run ministry koro mano be nyalo pile pressure kuom Nakhumicha mondo nena dieri kae wajunge be koro mean business ka watim nang'o to kadhi mbele to wach mar CBA ng'eni king'iyo chik mar Kenya
aparo ni achiel kuom gik mane jo Kenya oyudo maber ahinya en wach mar CBA. To pile pile wasewacho ka ni sirikal manodonjo from 2013 kadhi mbele mar Uhuru Kenyatta kendo sani William Ruto ka nitiere gima ne gimongo ne civil societies. Ting'eni civil societies emosebet ka pile pressure kuom sirikal mondo mi CBAs manitiere obed fulfilled. Koro iyudo ka sani sirikal kok dwa timo gimoro to ringo dhi e doho mondo mi jodoho oket full stop kuom jok matimo ang'owa dwaro wach ma CBA. Emomiyo king'iyo CBAs manitiere te chal ka gima gin mana gik manie kalatas mondiko to winjru ni kama e kaka gibro bedo implemented. Then wacho ni return to work formula wasewinjore. Kusedo kendo mana chieng' machielo kendo kakoro ujok mwacho ni waserito makoro waol kendo timo ang'owa ung'anyo nikech ng'anyo to yie ang'owa e katiba. But kakoro ng'iyo CBAs gi kata sani king'iyo mag organizations mang'eny bo yudo ka CBA nitie to kaka ne giwinjore no ok obedo implement. Nikech mar jopuonj bende biro ka biro moch mbele ka. Mar jopuonj be nitie. Akelo misori brother nyosa bwoko.